Ten County ma Migori kotenore kod riwruok mar Jani by Grace Mission of Compassion mawuok e piny Amerika ochako chenro mar gero kar thiedho tuo mar ringa mar remo kata sickle cell anemia e boma ma Kehancha, Kuria West. Gedo mar kar thiethno ma nengo ne dhi romo $2.4 ne osidhi kod gavana ma Migori Ochila Yako kaka George Juma leronwa. Kwan jogo modako tuno mar ringa mare omedre kaunti ma Migori kalwe kod lipot ma ogol kod migawo mathiedho kaunti ma Migori e kinde matend kaunti ma Migori mamoko dhi nyime kod jiwo okang' mar kedo kod tuoni e kaunti ma Migori. Cell is devastating. Sickle cell, sometimes you feel so much pain that it makes you question your worth. It makes you question your existence. Class need helps. We need to go to the community. In this area is quite prevalent. We need to identify those who have it. We need to bring treatment to them and give them hope. Gedo ma kuonde thieth mar tuono mar ringa mar remo kaachiel kod neno ni idhi ma itiyo kod jogo modak kod tuoni gin moko mokenge ma bende piny owacho ma kaunti ma Migori koro dhigo nyime ma neno ni koro kedo kod tuoni. Onge gi sickle cell specific hospital in Kenya. Mama will be one of its kind. Mabro konyowa in one, management, two, in screening, and also three, in also rehabilitation, and also ensuring that there is also support ne nyithindo gi caregivers. Wan gi osiptand mane wayawo 2023. We have also vigorously come up with a program to ensure that medical commodities are in our hospital. Revolving fund pharmacy enni ne sirikal okonyowa mwayudo gimiluongo ni seed capital. Seed capital ni ne wang'iewo godo our first commodities mag yath. Kuom yath miluongo ni hydroxyurea oko kuchi use karibu $70. To one through this revolving fund pharmacy wa use $20. Ma $20 nwayudo ka en very affordable to. Malo ji gana ariyo osebedo ka chopo e kuonde mag thieth dwe ka dwe mondo oyud thieth e kaunti ma Migori ka bende ichich ne pontie kwan oganda mathoth ma bende pod pontie pacho kendo ok dhi osiptal nikech akweda kaachiel kod luoro. Paro ni nyithindo gi gin outcast, gin chalo jok ma ochien oir, koro mane ma miyo koro gipandogi. Then the stigma is also very, very high. Apisa mochune kedo kod tuoche mok gami kaunti Migori Pololik wacho ni e kind jogo mawuok e anyuola achiel gin mokuom gigo eko mosemiyo tuo mar ringa mare mokoro osemedre to ahinya e gwego ma Kuria. Ginyuomore within machiegni e uko. Omiyo kane family ne nitiere trait mar ringo mar sickle cell, koro yudo ka ong'eny kendo pod obro olandore alanda ka jotem nyombo mabor. E sama bende koro Ten County Migori medo keto kenge mar kedo kod tuono mar ringa mar remo, jogo modak kod tuoni bende koro dwaro mondo koro kuondego mag thieth koro ket machiegni kodgi mag nyalo kony e sa saya. George Juma, Ramogi TV, Migori.